Jopuonjre maderoma 2,900 mawuok e familia mochando e ward Sang'wena mag Kina, Garbatula, Sericho kod Cherab e kaunti ma Isiolo biro yudo pok mar omenda mar basari mar milion 17.5 ma ichano chiwnegi kowuok e bad migepe mar rito le mag bunge. Kanoloso Garbatula e kinde mane iyango omenda makamano, jalup gavana ma Isiolo Dr. James Lowassa mane tayo chenro makamano opuoyo migepe mag anyuola marito le mag bungu kokale tudruok kod Northland Rangelands Trust NRT kuom neno ni jopiny owinjo ber mar rito le mag bungu manitiere alworagi. Owacho ni jonyuola mawuok e gwenge Makina, Garbatula, Sericho kod Cherab podi homa kaluwore kod lal mane giyudo kane jamni magi otho e kinde oro, gino mane oweyo gi maonge nyalo mar chulo fees ne nyithindgi, to chiwo basari ma kamano koro en fungruok maduong' ne jonyuolgo. Conservancy ili watoto wetu wapate kunufaika kwa kuwa wameenda shule wote bila shida na bila kasoro, kwa sababu tunajua ukame ya juzi iliumiza jamii zetu. Sisi kama department sector ya education tunapigana sana na utamaduni yenye imepitwa na wakati. Kama for example kutahiri wasichana, sisi hiyo department ya kacha inapigana na hiyo. Na naona na tumepost ofisa moja hapa wa social development ako hapa kuhakikisha kwamba utamaduni yenye imepitwa na wakati yote imepigwa na hakuna mtoto msichana yeyote amepaswa twala. Tuko na 17.5 million leo tunatoa kama basari, ikiwa Kina 3.8 na watoto 700, Garbatula 4.6, 466 students, Sericho 2.5, 300 students, Cherab 6.5, 1,450 students, na yote ni watoto ya secondary.